Ywak mar kony bende jimbore kuonde maula monjo. Achijari mitudo gi kuo kod monj onegi kaunti auchiel bende wang' e gwenge moko ariyo kar chung'od bura mar Angwe ei kaunti ma Homa Bay. Jopiny mane opong' kod ich wang' ne onego achijego kaluwore kod maundu majimbore e gwengego. Ali Abich nigi ler. E thuolo mar jumbe ariyo mokalo, kuma gudi kod timbe mamoko mag njore osebedo ka dhi nyime gwenge ma Wikoteng kod Kajulu e kar chund bura mar Angwe. Nitie kata minewa moko ka machoko kuoyo. Jokuoge gipimoge ka gidhi choko kuo sa 10 gotieno, to kawo nyaka lot, gichamo nyaka chapat, gimaji nyaka bando, giluongo nyaka chiemo midong' godo. Miyo wan kaka community waonge kod kwe nikech katiwe mana gwendi moro to kiduogo yudo edh kendo. Omiyo thuolo ma wan godo ni kano gike nyocha nomake jomoko moter iye. To kata nomak kamano nitiere a family friend marwa kata within the community manye the following night manaluwo bang' mano negidhi magi red ode magi kaw everything. Kuoma kamano sethiro dongruok ka johala e senta ma sinema yok ni giseweto mwandu mathoth kaluwore gi tim njore. En midhiero manomiyo jopiny okawo chike lwetgi kendo chako pedho achije giwegi. Jopiny onego achije ariyo kachiel kuom achijego to ne giwang'o ma ok nyal yangi. Piny no amua mar kawo chike lwetgi mar wuotho kuonde suspects magichichgo mondo mi arita kwe obed makare. Area ma warito ni wakwayo ni mondo kete kata AP post yo makae mondo kwe odoge piny. Jokwego osebedo ka chandwa kabisa, girepo nyaka mon e kuondegi nyaka nyithindwa manyirigi. Gichandowa kabisa. Koro gisebedo ka gichandowa mokoromo. Koro jopiny mane gino wang' no otimo vituko mano wang'o nyaka dalano kabisa. Ma jokwego neginego ma no tergi kar kano ringre mbuchari Homa Bay. E kinde ne jopiny otiamo achute auchiel e gweng' ma Wikoteng magin ute mag moko kuom jogo magisebedo ka gichichgo ni nyayo timbe mag maundu alwora no. Wikoteng ka e kama koro rachi mogik. En kama koro adwaro security ya kutosha mondo mi jonyuol gi nyithindo obed kod kwe kendo wabed gi ngima makare. Jalup ruoth ma Kajulu oyango nek mag ji ariyogo kod weng'o mag ute auchiel ka osiemo jopiny kuom kawo chike lwetgi. Omanore gik machwero remo nyocha vamia jopuonj adek karaka gi pasta magikwalo gige jogo mawath over 1 million kendo gidi file nyathine ma below 17. Jodak dwaro ni obilo jiwa arita matieko time njorego. Ali Abich,